Kelvin Kipkogei nigi lek mar timo maber e piem mag Olympics. Jotugo manigi ng'ol mar winjo tuke kidieny ma bayo tong, tuke mowachi ni orwakore tok neno kit tugo makare mar Julius Yego manopuonjore tuke mag bayo tong kokalo mane mbui. Kata doko ni jotugogo ma en jahigni 27 bende biro ting'o nying Kenya e piem mag chikruok oketo maino mare e timo maber tuke mag bayo tong e Olympics ma ochan tarik 15 nyaka 26 dwe manyien e boma ma Tokyo, piny mar Japan. Tokyo yudo midila mar bronze e piem makamagi mane obagi e boma ma Caxias do Sul, piny ma Brazil e higa mar 2022. Kipkogei nigi chir ni Kenya biro yudo midila mar goldi kokalo kuome. Kipkogei noyudo thuolo mar ting'o nying Kenya e piem ma higani tok tieko thuolo mokwongo e piem mag manyo otiko mane obagi e alap ma Ulinzi Complex dwe mar 9. Javelin thrower, and I have been training since the year 2022 when I participated in Brazil for the Deaflympics, and then we had the African Championship that was happening here in Kenya, where I was able to become first. And now we are going to be going to Tokyo, Japan, and I feel that I must get a gold. My goal is to come back with a gold medal.